Chieng' Jumamos tarik 8 dwe mar adek higa 2025 odiechieng'no midhialo jok mamine e piny mangima mong'ere kaka Women's Day. Happy Women's Day. To mokwongo ne director mara Lindsay Simani owacho ni en ng'ama miyo nyaka wamiye Happy Women's Day. Waikore mar keloni weche manyien mag migago, to mokwongo thuond weche. That while you need my support in your public life, you were also committed to ensuring that I was never in harm's way. Jatend piny William Ruto kaachiel kod jotelo mamoko oyuoro iko mar manen jakom mar duol mar IEBC Wafula Chebukati. Pato chetu ni cha chini kabisa. Ndio maana sasa tunaomba watusaidie. Wamama tunajikaza, tunajituma kwa kila jambo. E seche ma piny ngima dhialo odiechieng' wakeini dwaro nitiere mar jiwo kit chwech maromre kaachiel gi kedo gi lwenje ma kit chwech. With this MOU, I'm sure our president candidate in 2027 is William Samoei Ruto. Jotelo mopogore opogore medo puoyo tiyo kanyakla mar jatend piny William Ruto gogai mar ODM Raila Odinga ka giwacho ni mano e yorno makende mar tieko achiedh nade mokwako Kenya. Arwakini machiegni weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jatend piny William Ruto otelo nyasi mar kopo mogik mar manen jakom mar duol mochune yiero pacho ka IEBC Wafula Chebukati. Nyasi no dhi nyime e dalane mantiere Sabatia, Kiminini e kaunti ma Trans Nzoia. Chebukati manotieko tam mare mar higni 6 ka duol mar IEBC nowito ngimane tarik 21 mar dwe mar 2 higani kano dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Nairobi. Anyuola, wede kod osiepe kaachiel kod josiasa oywage kaka jalo manohero familia mare, mane jatugo mar golf kendo jal manohero kwe. Chebukati oweyo chien nyithindo 3 kaachiel kod minode Mary Chebukati. On the chairman's case. So Eric, when they're at Galleria, when they're just very near the home, and they would say that while you need my support in your public life, you were also committed to ensuring that I was never in harm's way. We lost the election, as Rachel says, and when we lost the election, the commissioner didn't allow the results to be tallied. When we went to the hall after elections, when he kept on realizing that our form, the agents form 30, that time they were calling them 16A and B, that our 16A was different from their own 16A, and we had the agents who had signed. What happened is he realized there seemed to be a difference and a divergence in the results. So he suspended the tally and he said, go home, we shall notify you when to come back. Indeed, we were notified to go back around 2 a.m. When we went back, the tallying did not continue. He simply announced the result. Of course, we had lost with a very small margin. My husband, being the lawyer that he is and the person who demands for his rights, set up a team. I remember my sister Helen was in that team. They were sitting in some hotel somewhere in Kitale, tallying, comparing all the forms. And by the end of it all, they felt that we had been denied our election. So we kept our forms in our house and we said we need to rush back to Mombasa where we lived. We had left the children at home and we said we were now going to put up a petition.
Jaod bura mage Melisha Odhiambo opuoyo jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga kuom keto kogi ogirimiti mabiro neno ni duond buchego tiyo kanyakla. Koloso e skund sekondari mar Agwings Odhek e kar chung' od bura Magem, Odhiambo wacho ni keto kogni ogirimiti no en gima ber ne piny Kenya nikech odhi konyo e tieko achiedh nade mosebedo e pacho ka. Omedo ni ogirimiti no biro konyo e tieko achiedh nade kaka mag pok maromre e gwenge duto ma pacho ka. Elisha Odhiambo nyiso gavana ma Siaya James Orengo mondo owuog oko e lela mondo wachung' mare kapo nosiro ogirimiti mar Ruto gi Raila kata oyo. President William Samoei Ruto and the Right Honorable Raila Amolo Odinga, they have signed an MOU. They have signed what? On how the country will be governed going forward. But let me remind you, President William Ruto has voted for Raila twice. President William Ruto voted for Raila in 2007. President William Ruto voted for Raila in AUC Addis Ababa. The only person who has not voted for Ruto is Raila Amolo Odinga. With this MOU, I'm sure our president candidate in 2027 is William Samoei Ruto. When I say this, many people are saying, papa, lakini inaenda hivi nafi. Tulo nyomuocho dichieng' manyore alam mogik manobagi ne ringre mosenindo Wafula Chebukati mane jakom duol machon matayo yiero IEBC bang' ka gavana ma Trans Nzoia George Natembeya nomonji gi jonjore e kinde manoyuore alamno e gwenge ma Kimilili. Natembeya yango ni monj makamano nochan gi jaod bura moro mawuok e gwengego ka koro to kwayo tend obila makono mondo tim nonro ewi monj makamano. E kinde monj makamano ero jariembo mar jatelono kaachiel gobila ariyo noyudo hinyruok ka nyaka sani gidhi nyime gi yudo thieth. Jatelono oseo monj makamano kowacho ni mago gin gik manyayo tulo e pacho ka. Minot jatend piny Mama Rachel Ruto osidho ayanga chenro mar pogo chak ne nyithi skul e kor gwenge ma pacho ka. Chenro mabiro chakore e kauntis 5 kama jopuonjre biro mi paket mar chak nyadiriyo e juma higa te. E kinde sidho ayanga chenro no e skul primar ma Bondo Kosiemo e kar chung' od bura ma Nyatike e kaunti ma Migori, Mama Rachel Ruto nokwayo jood bura mondo ket mbele som nyithindo kendo giket tenge omenda makore lach e bajet masiro chenro mamiyo jopuonjre chiemo e skunde. Jotelo manoyuoro e kinde yango chenro no owacho ni chenro no biro konyo e miyo nyithindo bedo gi ngima maber ka bende obiro ting'o malo sekta mar chak e kaunti no. Education is the sure foundation of a thriving nation. The government guarantees this right for every child through the Ministry of Education's 100% enrollment and retention policy. This directive requires us to unite to remove barriers that deny our children this sacred opportunity. One of such barriers is hunger. So it will help us with our production, and not just production of milk, Your Excellency, but also production of safe milk. Na ndio tunazunguka hii Kenya mzima tukisema to vaccinate ng'ombe zetu, so that we can ensure our cows are not sick. Ng'ombe ile imegonjeka itatoa maziwa mbaya na hiyo itaumiza watoto wetu. Tutapea watoto maziwa kwa mwaka moja, siku 2 kila wiki. Na ya mwisho, Mheshimiwa First Lady, ukirundi Nairobi, unaweza tualika kama masio ama viongozi wa viwanda ya maziwa ya Kenya, tukae chini tuone vile tunaweza saidia hii programu yako iendelee mbele. That milk is a complete food rich in essentials, nutrients such as calcium, protein, and vitamins, which are very critical for the growth and development of our children.
By providing milk to school-going children, we not only combat nutrition, but also foster culture of dairy consumption. Wakeini tainya moloyo mayudore e kor gwenge dhi nyime kod kelo lokruok e kind oganda kokalo kuom girube magiloso matimo chenro mopogore opogore mag dongruok kaachiel kod kedo ne ratichgi giwegi. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma otwag gi moko kuom wakeini matiyo matek kendo kelo lokruok e kor gwenge. Mine mathoth ahinya mago ma odak e reserve kuom higni mathoth osebedo ka kale ageta mathoth ma oting'o rochruok mag ratichgi, nok mag nweng'o kaachiel kod mamoko. Magi kata kamano lokore kendo mine osechako ndiko sigandgi manyien ka okalo kuom chenro mag dongruok magitimo ka okalo kuom grube maggi kata riwruoge. Kama sisi wa mama kipato chetu ni cha chini kabisa, ndio maana sasa tunaomba watusaidie. Wa mama tunajikaza, tunajituma kwa kila jambo. Omiyo wang'e ni wechegi ok wanyal nyalogi kendwa, mane momiyo wakelo oganda machuo mwaluongo ni he for she. Wan gi volunteers moyie kendo puonjo joma mine, ginyisogi haki margi ma gin godo kuom lo. Apisa maduong' e migano ma kit choche kaunti ma Migori Ngeroso Gwang' wach ni e kaunti ma Migori saintie gube mathoth mag min matimo chenrogo mag dongruok mopogore opogore. Gino bende koro nyiso ni min osewuok ma kelo lokruok. Koro sani ng'ama miyo nyalo dhi gimwaluongo ni vocational training centers. Magi dhi odhi odiochieng' to duogo dalane to somo. Wan gi mang'eny mwanyalo celebrate nikech ka wang'iyo waneno thuolo mokalo ne dweche 2, His Excellency the Governor nochiwo pesa ne grube mag mine madhi mokalo 400. Ngiri Ogwang' wach ni mine e kaunti ma Migori osego okang' malach e weche mag kedo kod ratichgi, medo nweng'o maggi kaachiel kod moko ka isirogi kod piny owacho kod ruoigo mok mago mag piny owacho. Wan gi programs 16 e sub counties 8 ma joma mine timo ohala mopogore opogore mobiro through initiative mar our First Lady, Her Excellency Dr. Agnes Ochilo. Nitiere grube kaka Manyatike, gipidho gwen, kendo ei gwen ka giuso gwen kendo ginyalo uso tong' bende. Mine ka okalo kuom grube timo chenro mag pur, pith mag jamni, kungo kaachiel kod hola kod mamoko. Chenro mag dongruok ma oting'o pith mar diek mag chak ma itimo kod grup mar mon liete ma ong'ere kaka Labwil mayudore e wodno ma Nyamosese Komosoko e sub county ma Kuria West en ranyisi mar wuoth manyien ma mine osechako. Tuanza tunalima, tunachangiana pesa, tukarudi, tukafanya matafari. Ndio tena Mungu akatubariki tukapata mbuzi. Gombo mar bedo jogo mochung' kendgi e weche mag nweng'o kod mamoko emomiyo mond liete ne obiro kod grubni ma ong'ere kaka Lebwiri Widows. Tunachangiana, watoto wanaenda shuleni. Wa mama tunakutana kila Jumanne tukifanya table banking, tukikusanya pesa kidogo tununulia mbuzi chakula na madawa. Pauline Gatimeja komarwogni mar mond liete wach ni ka okalo kuom pith mar diek kod chenro mamoko kaka mano mar hola kaachiel kod kungo mag sibedo ka gitimo osekonyogi e ting'o nweng'o margi. Kwa supported na Mama Agnes Ochila yako, tukaonelea ni vizuri tukue na mradi wa mbuzi, ambapo mradi wa mbuzi ni mradi mzuri. Mbuzi hazina changamoto mingi kwa sababu once umeshaipea maji, umeipea chakula ya kutosha, itakupea tu maziwa mazuri. Kata bed ni group nitiere kod lek maber e weche mag pith mag diek chak, pod gikalo e midhieche mathoth. Changamoto ya kiangazi, chakula ni ngumu. Pia tuna changamoto ya wakati mbuzi inataka kupata mbegu, hatuna hiyo bull, hiyo ndume. E seche makore dhi alomine kalure kod okenge magisegoyo e weche mathoth ma oting'o kit ratiro mag oganda ma oting'o gin giwegi, ting'o malo nweng'o maggi kaachiel kod mago mag oganda, mine pod kalo midhieche mamoko. Kendo challenge maduong' ma wan go en mondo mi wakel joma chuo mondo mi giyie gimbe ging'eyo ni joma mine ibedo go e mesa ka ji loso gimoro, ji wuoyo kanyakla to ji winjore, ji ok gore. Challenge machielo maduong' ma wan go en legal representation. Samoro nyathi manyako omako ich, kata nyathi manyako bedo defiled
to ka koro itemo mondo mi konye mondo mi giyud konyruok kata nyathi manyako ong'adi tiyudo ka koro luoro dhi bede nikech jonyuol ok nyal yudo fees. To wang'eyo ni nitie volunteers mosewuok ga mabende osebedo ka konyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend jotend migepe pachoka Musalia Mudavadi osiro tend joma mine ka koro kwayo jo Kenya mondo dhi nyime gi siro chenro mag joma mine e thurka. Jatelo no opwoyo moko kuom okenge ma wakeni osegoyo kelo dongruok e migepe mopogore opogore pachoka. Mudavadi owacho magi e kinde ma piny mangima dhialo odiechieng' wakeni, ka bende omedo ni odiechieng'ni miyo oganda duto thuolo mar medo siro chenro mag wakeni e piny mangima. Tunataka tuchukue siku hiyo kukumbuka yale ambayo wameweza kutimiza, yale ambayo hawajatimiza, ili tuweke motisha, ili tuanze kupambana na mambo mengi ambayo bado yanatusumbua. Kwa mfano, hatutaki wawe wakidhulumiwa na wale ambao hawaheshimu. Tunataka wafanye biashara, tunataka wapate nafasi kuingia kwa vyeo vya uongozi. Tunataka wawe kwa mstari wa mbele kuimarisha uchumi katika ulimwengu. Na haya yote, kitu muhimu ni kwamba lazima tuwe na amani ndio watekeleze wajibu wao. Jatend migao mar omenda John Mbadi ojiwo jo Kenya mondo mi osi chenro mopogore mag piny owacho mageto bero uchumi ma pachoka masani okoni ochomo kama rach kadiponi ok bi kawo okang' mapiyo. Kano loso gi jodak ma Mombasa, Mbadi koni mondo mi thuolo mag tije obedie pachoka. Piny Kenya dwaro dongruok mar uchumi kod kwan atamalo 7 kowuok e kwan atamalo 4.6 masani entiere. Olero ni thoth ajenda mag piny owacho moting'o mar gero ute ma nengogi oyweyo, chiwo thuolo mag tije, bero sekta mar thieth kaachiel kod uchumi ma pachoka biro mana nyalore ka jo Kenya oikore masiro ajenda mag piny owacho. Koni en adier ni thoth jo Kenya sani kale pek to chutho ni mar osuru magichulo ok romre gi kit sir magiyudo koa kuom piny owacho. US dollars to pay, 200 million. You can convert into shillings. About 26 billion. The same September, there is 75 million, but not dollars, euros to pay. Then the following month, October, there is another one of $646 million to pay. If you add those three, September and October, this year, what we must pay, you can't roll it over. You unalipa. $952 million. That's about almost 130 billion shillings. Hii mwaka hii, September and October. And this syndicated loan goes up to 2030. The ones we should be paying. So what am I saying? I am saying Kenya's economy needs patience. And Kenyan economy, we need to fix it. We cannot suspend facing this economy any further. We must do it now. And doing it now is we must revamp our economy. It must grow at a higher rate. Yakoromogi en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago. Aneno ote mari Gladys Onyango Mama Bill iwacho ni kwayo ne Mama Susanna Awuor Happy Women's Day. Iwacho ni she's my hero. Wakawo yweyo, waduogo bang' thuolo machuok. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel.
A reason to imagine. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema no miyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watire wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111. Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both side, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Besti yangu akanitatua hapo nje, nikaacha simu hapo. Kurudi ndio nilipata ingine imeenda sana. To cash out nilikuwa napata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule, nitawalipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo nikiangalianga venye naweza fanya. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07223 Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyakalo. Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo riwruok miluongo ni Okoa Uchumi okwedo piny owacho kotenore kod chal mar uchumi ma pacho ka. Giwacho ni piny owacho medo kwan mar chan kod solo osuru mamalo, ka giwacho ni 4 kuom ji 10 ma jo Kenya odak e chan. Riwruogno nyiso buok margi kotenore kod atamalo mar chulo gope ma koro dok piny, ka gidwaro ni janon buge mag sirikal kod jaga budget mondo mi omi arita makende mar kuonde magidakie kaachiel kod apisi magi. Istahili heshima. How dare you, the government leaders that we employed, propose more debt and taxes while we lose most of our past revenue? 4 in every 10 Kenyans are poor, and many more will fall into poverty unless drastic action is taken to spend public resources in what matters and to spend prudently. We wonder why bank interests are now coming down. Who really benefits from the
exorbitantly high interest rates charged by our banks. Domestic borrowing through treasury bills and bonds are currently incurring high interest rates, typically above 8.94%, compared to concessional external loans, which range from 2 to 3%. The Auditor General and the Controller of Budget must be afforded the full protection and resources necessary to execute their mandate without intimidation or prejudice. Further, Parliament should amend Section 62 to make PDMO, Public Debt Management Office, a fully autonomous office. Duol mochung'ne tije apise kod adiera ne jopiny mong'ere kaka ombudsman dhi nyime gi timo limbe e kaunti mopogore pacho ka e ng'eyo kaka okuma mar thieth manyien mar SHA tiyo ne jopiny. Kanowuoyo osiptal maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga, jakom mar duolno Charles Dulo nolero ni limbe magitimo geto ng'iyo midhiero ma jopiny kale kotenore go okumba manyien mar SHA. Jakomno owacho ni kopogore gi rango SHA, bende apise ma pacho kaeri biro tiyo kanyakla kotenore gi weche mag lokruok mar kor lwasi. Our spot check is not, is just to find out what are the bottlenecks in the implementation of SHA, if there's any. We have visited Siaya County Referral Hospital. We are here. We are going to visit private facilities as well as faith-based facilities, just to find out what is the problem. After that, we'll be able to issue a comprehensive statement regarding our findings. As you may be aware, another team is in Nyandarua, Murang'a, Isiolo, and Nakuru. They're also doing similar things in terms of our engagement with the county government and also as well as the issues of SHA. So they're also doing their spot checks wherever they are. When we go back to Nairobi, we will combine the reports that we'll have gotten from almost 8 counties we'll have visited, and that would give us a representative sample of how SHA is working or what is not working in SHA, and would be able to give a comprehensive statement at that particular point in time. Jodak ma Kapuothe koro nyalo biro yudo fuong'ruok bang' jaod bura ma Kisumu Central Joshua Odongo Ron chako chenro mar loso geng aora ma Nyamasaria mosebedo wich bare kinde duto ndalo koth. Ka giloso gi jofwambo e gwenge ma Kapuothe e kinde mane chenrono dhi nyime, jodago opako mokalo okang' ma jaod burano okawo mar golo negi midhiero mar pi oula mamuomore kendo darogi kinde ka kinde. Jodago bende ne okwayo tend kaunti ma Kisumu bende mondo odonjre e wachno kendo sirogi kod chiemo, thieth manono e kuonde mag joot magintiere. Tich ma jatelo tiyo ni ber. Sani aneno ka adhi dok e puodho, anyalo puro, anyalo yudo chiemo machamo. Agone oronero kamano. Ng'aora ni osechandowa kuom adiera kuom 2019. Ma wana victim mar pigni to wasebedo kwa ywak tok winji ywakwa. Nyagoro itimonwa tim maono mwagombo mana neni wang' gi wang'. 2019 kwa dar ka winyo gi nyithinde gokwa. Ok wanyal dak e mier kata sani an awuon apanga na victim. Aonge kata ot ni pigni kamumuoch ni nyogona ot piny. Osenyuwa bang' higni mang'eny. Koro no parowa molosonwa gini, waduoko mana erokamano. To Ron ok otimo ma kende. Ndara bolosonwa ka, maka Nyasaye oyie, obi obuge mondo wachak nyingo Ron. Iyudo ka ji udigi omugore te, to nikech yo onge kendo wayo ni nam koolo pi, to wayudo ka e gweng' mar Kapuothe kamwantiere kane, adieri Kapuothe dhano wasandore. Jatend migao mar weche mag mwandu mowuok Kielo Ali Hassan Joho ogolo siem mager ne achudhe mosebedo ka yako lope mayudore e alwora ma Nam Chumbi ma onego bed ni dho wedhe go luwe rech. Koloso e kinde chako ayanga chenro mar gero dho wath ma Mweupe e gwenge ma Msambweni e kaunti ma Kwale e nengo ma siling $256,000, jo nyiso ten loch nanga ya gwengego mondo ne giduoko lope duto mag sirikal mano yaki kod achudhe ma kamago e lwet sirikal.
gedo mar dho wath mamweupe idhi chwal kod bengi mar piny mangima kaachiel gi sirkal mamalo. Present. Muangalie kokote mtu ambaye amechukua ufuo wa wavuvi, warudishe tu wenyewe, na kama warudishe wenyewe mutumie nguvu ya serikali ku reclaim and restore what rightfully belongs to the people of that area. Hata zile bandari zile ambazo zimechukuliwa za zamani tuzifuate. Tuzifuateni. Yoyote aliyochukua bandari arudishe mwenyewe ama muzifate. Tunaletewa vifaa ambavyo vitaweza kuboresha biashara ya uvuvi. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri, samaki wakishikwa zaidi ya tani moja, basi mara nyingi hawa samaki huuzwa kwa bei ya kutupa. Kwa sababu simply because hatuna sehemu za kuhifadhi samaki. Pili, ningeomba kuwashukuru wale wote ambao wameshikilia mahali hapa, wamevipiga vita dhidi ya mabwenyenye, na hasa shukurani kuu kwa Mama Fatuma Achani aliyemletea title deed. Obila mag Kwachiche County ma Kirinyaga omako dichuo moro machiegni 37 mitudo gi nek mar minode kendo wito ringre e puodho mar Bele gwenge mar Ukanga mayudore Mwea West. Koyango wach makamano, jatend obila ma sub county ma Mwea West Rashid Ali owacho na chijno manyinge Moses Gishogo ne omaki otieno manyoro e county ma Murang'a kama nodhi ponde. Bang' make, obila nodayo dhoge ka gigeno machwale e doho kendo donjone gi nek mar Alice Waniku Wanjohi. Jenga wachore ni noluwo Alice Wanjiku kendo nege tarik 6 dwe mar adek higani motelo ne wito ringre e puodhono. Tunataka kujua, tunasikia kwa police station hapa Riandira. Mama ni mama mdogo na ni mama ambaye watoto wake wanamtegemea maishani. Hata mimi nasikia roho yangu inauma, inadunda. Nyakora gimane mabro kelo e giko mar weche manyien mag migago e thuolo ni. An bende daero oro Happy International Women's Day ne mama na Susanna Awor ka entiere Kisumo Karateng Nyabera Village. Mama Margaret Juma mar Hawagaya Ugenya kaachiel ga Koth nya Ugenya matero na pie bathroom. Oriti masani. رمضان ده حياتي رمضان ده سمايا مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطوة